twak dhi nyime mariwo kanyakla omenda mag siro som jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Poni chenro ma kamano kete tim, jopuonjre mag mbalariany kod mag TVET biro kwayo ne duol achiel makoro biro tayo chenro mag pogo omenda ne jopuonjre. Kata kamano nyakoro Mgajuang jokanyo moko kwedo paro mar nywando omenda go kamoko luor ne dipo ka jopuonjre ma onge nyalo orem yudo sir ma kamano. Ray Polo Kolonwa wacho. Higni mag 80 kod 90 jopuonjre ne nigi ting' mar iko obwongo gi kende ne somb mbalariany. Ngima ne mbera enye university ne miyowa gik moko duto. Tichwa ne mna tich somo kende. Kata kamano chal marach mar ochumi oduoko ting' duto e gok jopuonjre kod jonyuol. Pima nyako nyalo ng'isi ni ok adag kodi, at least mondo achiemga. Ka yor omenda ogik e nam, jopuonjre jaduong'o dho od duol machiwo hola ne jopuonjre mong'ere kaka HELB. Yuluwe na to an nagero simba dalawa. Twak dhi nyime mar riwo omenda mag tiegruok e agulu achiel. Jokanyo wacho nang'o? Gima tiyo maber ok onego bed ni iketho. Kar dak Mambotela ei kaunti ma Nairobi opando sule manigi siso mar rieny e sombe. Hans Okoth nong'uko sombe e mbalariany ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology nikech nok mar omenda. I had to take an academic leave due to some situation at home. Wuongi mane siro sombe notuore ma owito ngimane bang' weyo tich kaluwore kod midekre. So 300 per day ndo ilikuwa my fare. Na bado sijahesabu lunch. Ilifika point hiyo kupata hiyo fare kutoka hapa kuenda shule ni shida. Ama saa zingine unaona niko na fare but siwezi enda shule na hakuna kitu pia nafanya cause yes utasoma, utaenda classes but at the end of the day you won't sit for the exams. Hans wacho ni osetemo manyo kony mar HELB maonge olemo kaluwore ni ok onyal yudo moko kuom obok mag wuongi madwarore e manyo hola mag HELB. Tukatry HELB, it didn't go through. Then tukajaribu a second time after some weeks, then till now hatujaipewa feedback. Ka jowadgi dhi nyime kod tiegruok, Hans to orwako ting' manyien mar manyo omenda mondo okony min-gi ma pod tur kod somb nyithindgi mamoko. Omiyo opuonjore lendo e nyakalondo moro makeyo weche e yor mbui. I know Hans will make it because he's hard working. E kinde ma oonge e yamo, Hans temo hape e tayo nyasi mag wer kod miel ma bende osemiyo simbo e piem mag FEMA. In life, giving up has never been an option. Lazima maisha iendelee, tujitume. Rawera no geno rieny e sombe ka oyudo sir, mana kaka oserieny e paw nyasi mopogore opogore. Ningependa na ningeomba if possible, mtu anisaidia at least niendelee cause I have a lot in mind. I have dreams, vision and at least to accomplish. Somb jopuonjre mag mbalariany ok ne tweny kagot e higni machon. Fees ne onge, kendo magi man wang'e chon kata kapok wadhi e university ni fees onge university. Makata jonyuol nong'eyo ni nyathina ni kosetimo form 6 mokalo. To koro atiekora kode amiye sirikal. An nadhi kata university kanyo gi lewni manolony na gi nyithindwa madongo moko mane oloya mabe. Ne gin skede moko ariyo gi blouse moko mabe ne chuna ni mondo adigi nikech nitie kaka ndalogo na dwa bedo rapudo matin so koro lepgi noinga kata. Jopuonjre mane somo e higni mag 80 kod 90 na yudo sir mabup koa e aguch omenda mar piny owacho. Sir mane otis ni boom. Thoth ngima ji naneno kolokore kata joma nodonjo university ka neno samoro ni ok ne gidak maber ahinya kuonde mane giaye. Bang' ndalo matin to neno ka wang' ng'ato lokore, wang' weng'e ji leny. Nitie joma nonyombo kata kode, nitie joma ne puonjo nyithindgi, owetegi kata nyiminegi mane pod nitie secondary. Yuluwe na to an nagero simba dalawa. Koro simba ni nwagere gi pesa matin mane sirkal miyagi. Jombalariany ne nigi ngima mopie kod nyadhi. Ni nang'iewo radio cassette. Nang'iewo suitcase be, sanduk moro maber. Nang'iewo be suit
Boom ne konyowa kata mana yore mag transport kidwa dhi dala ok idhi kwa nauri. Koro wan ok ne wan joma kwecho sama wan e university. To ne wan joma kata kochopo kor gweng'. To ineno ka wan gotonglo ariyo moko minyalo miye ng'ato. E kinde machon, jopuonjre mag mbalariany ne onge kod ting' mapek mar somo nikech piny owacho ne siro sombgi. Kata kamano piny oselokre kendo japuonjre masani nyaka ne ni ochulo omenda mag somo, ot modakie, chiemo mochamo owuon e kind dwaro mamoko motiyo godo e thuolo ma entiere tiegruok e mbalariany. E kinde ni kata tend mbalariany bende thuthni kod siro chenro maggi. The cost per program, what we call the differentiated unit cost. And it was agreed the household will pay 20% of the agreed fees per program. The government will pay 80%. Will pay under the university contribution, they will pay 20%. That has not happened. As a result now, at an average, the DUC is being financed at somewhere about 48%. Jalup Chancellor e mbalariany ma Nairobi, Ngire Kiama Gitahi, lero ni Aguch omenda ne oduono kaluwore ni kwan jopuonjre mane siro sombgi giwegi bende ne oluar. Some of the students were also taken to private universities, leaving the public universities' capacity not fully utilized. Jopuonjre mang'eny thoro manyo hola mag HELB e siro sombgi. An kaka nadonjo higa mokwongo na apply for HELB. Mano mia HELB masetiyogo nyaka sani higa mogik. Kata kamano, HELB chiwo mana siling 75,000 kaka hola mamalo mogik. Gimoro matin ma sirikal miyi tiyudo ni ochulo mana fees kende. To koro idhi dak kanye. Tadhi chamango. Kata telo mar board mar HELB bende nigi wich bar mar umo fuok manitie e siro jopuonjre. One of the key things that the board has been struggling with is, do we give small quantums to everybody or reasonable amount to few? Kochakore e higa mar 1974, board mar HELB osechiwo omenda mag hola maromo bilion 143 ne jopuonjre moheo milion 1.3. Of the 14.5 billion we'll be disbursing this year, 67% will come from exchequer directly. That is the taxes you and I pay on a monthly basis. Kuom omenda maromo bilion 93 moseromo duoko, jopuonjre osechulo hola maromo bilion 27. Jopuonjre moko mahao 130 pod okwamo kod omenda moheo bilion 16.8. To kane jo Kenya Kwanza bene campaign, to yudo ni Ruto nowacho maber ni HELB ni dhibedo grant. Matiende ni odhibedo ni miya to kduoke. Sani kendo kod inyisowa ni koro HELB no kendo pod nyaka chula gi interest. HELB okonego bed ni chulo gi interest. Ma jomane osemi HELB kane puonjre godo gi HELB ni okonego bed ni duoko HELB ni gi interest. At least ka gitemo to giduoka HELB kende to interest cha te onego bed ni obedo waived. Ing'ado ne gi wach interest no te. Frederick Otieno en achiel kuom jopuonjre mayudo hola mag HELB. En higa mar 5 mar tiegruok e weche mag thieth kod yeng'o e mbalariany ma Kenyatta. Kachiego kinyi nyaka ayude gimoro mamadho. Then saa 7 bende adware gimoro maracham eka winje gima japuonj puonjo. So gotieno bende nyaka kasetieko somo taol ayude gimoro machamo eka nindo bi. Wadhi nyaka e hospital nikech kama chopo sani endi koro wapuonjore gi dhano to dware mondo irwakri maber kiki chal jakuo. Adwaro kalambe mang'eny, adwaro buge mang'eny, to buge gi eki bende pesa gi ng'eny. Photocopy bende nyaka wagol, pesa dwarore. Adwaro simu, to ok simu maber. Simu maber nikech gik mipuonjowa seche moko dwaro inyisowa ni mondo wadhi wane videos gik matimore osiptande maoko mondo abed gi paro mani malo e gima miwa somo e mbalariany. To seche moko penj wuok kuom gik ma ginyisowa gi. Seche moko bang' somo adwa dhi tuge. Nyaka tug mondo wiya oyawre mondo kiny kendo ka bet piny kata gotieno ka bet piny adwa somo to mondo gidonji. Ater stress piny. Kata kamano jowadgi moko to oseweyo sikul kaluwore kod nok mar fees. Inyalo yudo ni ng'ato osomo ginene tam mokwongo to mar ariyo ok oduogo. Koro kitemo nono ni ng'ani to nodhi kanye. To ng'isi ni an naonge gimoro, naonge omenda.
koro nok anyal chudo. Kisewuok e mbalariany ni e skul ni, duogo tek, to kiduogo inyalo iduogo higa maluwo. E kinde ma hola mag HELB oleo, jopuonjre jabedo gi midhiero mar leo ne somo kata penj, ka samoro gituonore koda chiemo. Kinde ni ting'e ni samoro wach fees ni miyo nyathi nyalo chandore achanda, odhi e klas ka osniki no somo, to ka gik sa penj kata sa kat cha to kindi riembe oko mar skul mar klas, kae tiyudo ka koro nyaka penj ka oko gitime wang'sa kama noningo gitim gie mondo giwuoge mbalariany kanyo e sama bende noningo giwuoge. Watiyoga gi kod moro ni 001, bato 1 cha en mar gotieno, koro 001 ichiemo gotieno kende, mondo pesa ni ka en 50 koro in gi 100. Kitimo kamano e juma achiel, mano nding'e ni ituonori kuom juma achiel, mano iyudo 500, mano igolo mchango mondo owadu kata nyaminu osom. Seche moko ng'ato nyalo wacho ni anto 001 ohinga, anatimo 101. Koro gokinyi omadhe gimoro, sa auchiel sabiro kanyendo owere godo, oinama, owacho ga ni uinama. Koro ikulori mano kalo, baso gotieno be ichiemo. But watimoga kama endi mondo at least i save gimoro, ikete gimoro ka ikano gimoro mondo ikony godo nyawadu. Paro mar nywako omenda mag tiegruok e agulu achiel juolo paro mopogore opogore e kind jokanyo. A student is funded through multiplicity of sources. Because this is the Kenyan students, can we have this student finance from one source so that we don't have one student getting so much and another one gets nothing? And even more importantly is looking at the grace that the Kenya Kwanza manifesto is talking about, doubling the 11 billion allocation to 22, and then imagine if we also double our effort in terms of collections to 10 billion rather than so if you put 22 and 10, then you are at that a billion. That's exactly our requirement of 27 billion year on year for the next 2-3 years. So you can see it's a bigger engine that actually we are trying to create. Gini okonego bed matched nikech ang'o? Number one, kobedo matched, jim tema tiye gigi jomoko dhi lose teach, to nego bed ni as a nation wa create teach mondo mi ji oyud teach. Number two, gima tiyo maber okonego bed ni iketho. Koro wawere gi weche moko ma ni wada kelo gigi together, ma kanye kumibo winje ni kanikele together to gimoro ne ntiere matin, nafas moro matin to ni omenda no lal seche mane gino biro together. Jokanyo moko wacho ni bidhruok e chiwo omenda mag somo ma aya Aguch omenda mar CDF kod Aguch somo mag counties nyalo konyo moloyo. Moko kuomgi nyaka wabed jadiera, ok gisetiyo maber. Iyudo kata ka en CDF to jumbe dwaro mana ni mondo oginene omi nyithind joma oneno ni supporters ge mamanyo ne kata magoni ombulu. To kendo nyithind kiye mane nie gweng kanyo ma wegi ok nyal chier go ombulu ka to chako dong adonga. Tend counties moko tudore kod HELB e bugo hola ne jopuonjre mawuok e counties mag. Kata kamano, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to jiwo ni hola mag HELB onego omedi kendo jopuonjre ok onego chul nyinyo e wi omenda go. En role mar government mondo take care or read citizens ge, oken to punish citizens ge. Koro ka government dwa timo biashara to gichak giyawa business enterprise. Kakineno mano yao mani midendo ka ni Asla Fund ni macha biashara giyawe kamano, lakini e wach mag ngima ji kaka wach mag somo to giwerego kabisa. Jopuonjre dwaro twak matut kod piny owacho mar neno ni lokruok ma ochan ok ogeng'o thuolo mag hola ne jopuonjre mochan. Gibed gi miradi ma ginyalo ng'iyo go nyithindo madwaro pesa no ahinya, nikech nitie nyithindo moko mimiyo help to ok dwa help. Ichulo negi school fees, koro gin gikawo help nikech gidwa tiyo gi pesa no, ineno. Nitie nyathi moro makoso biro school nikech nok oyudo help, to en adier en in need of that help. Wach help ni kik kete obed gi matek, nikech king'iyo joma wuok kata Nyanza kacha, nyithindo wuok kuonde ma e family ma odhier kabisa. Magi makonyo nyathini en mano buongo ne kende. Katwak dhi nyime, jopuonjre mani pacho kaka Hans Okoth nyalo mana geno ni duoko biro bugo sombgi mondo gibed e thuolo makare mar dongore. Ray Polo, Ramogi TV.